nonro bende udhi bedo kutimo e gwenge mathoth e wi weche mathoth ma oluwo. Ote mari nyalo bedo mane bende ne oganda, ne obila, jogo motimo go nonro gi jogo duto man e sekta ma entiere? Erokamano. Mokwongo daher mar puoyo obila ma ne otiyo maber kendo mane otiyo maber e bwo chik kaka chik ochiwnegi. Mang'eny notiyo maber. To jo Kenya owetewa gi nyiminewa man oko ma kendo chano ni ibro dhi e ng'anyo. Chik to oyie ni ng'anyo nyaka udhiye. To ma chik oyie ni ng'anyo ma ji dhiye en ng'anyo mamuol. Ng'anyo kendo ma ji goye koko ma imaye nyawadu, ma ikethe mwandu, mano ng'anyo ma chik ok orito. Manyiso ni ka ji dhi oko e ng'anyo, warit kwe to warit jowetewa moko. Kik kendo in ing'iyo ng'at moro man gi simu emimayo simu kendo idino ne owadu moro, iketho mwandu ne mosetiyone matek. To daher mar nyiso jopiny kendo ni wan kaka IPOA wachiwore kendo wawuok oko, wabro medo timo nonro kendo wabro ng'iyo kaka polis tiyo mondo wane ni gitiyo e bwo chik. To kendo mogik koro akwayo ja Kenya moro amora mane ohinyore kata kanoneno ka polis moro amora notiyo e yo mokowinjore mondo okelnwa report namba manawacho cha 1559 kendo en igoyo agoya ma pesa ming'adi.